Nyasi mar yango odiochieng' mar kido to kod timbe mag dhoudi mopogore opogore ne obagi Mombasa. Kama onagi kata joluo mago manie bombe mopogore opogore e pacho ka ne ojiw mondo mi opuonj nyithindgi chike, kido to kod timbe joluo. Ma en kaluwore kod luoro ni kido kod timbe mag joluo mane itimo e kinde machon kidek lal kaluwore gi lony manyasani to kod wach kendruok e kind dhoudi mopogore opogore. George Aoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Oganda mawuok e dhoudi mopogore Mombasa ne oyuoro e nyasi mar yango kido kod timbe mag kabinde mopogore, nyasi mane otim e kar nyisruok ma Mkomani, Mombasa. Ne atimo limbe e od joluo mane ayudo ka chenro mar muono kod tedo dhi nyime. Wan go bambla gir kado, to wan gomena, to wan gi mumi, to wan gapoth, to wan galot bo. Magi e chiemo ma wan go, to nyuka be wamadho. Magi e chiemo mane joluo chamo chon. Kae ne bende oyangore ni moko kuom jonyuol ema osemiyo nyithindgi kia kitgi kod timbegi. Ma nyithindo be koneno kata kwariwo wuoyono gi lowo, to mokwongo oting'o ume, tanyise ni kata diting' umi, ma e plasta marwa machon. Kendo irito mana dhiang' Kosechiemo ma wuon go osetere kwath ma koro ang' dhiang' obiro mopielo owuoyo. Owuoyo ne plasta mari. Joluo wito mila gi nyaka kuom nyithindgi nyaka e taonde ka Mombasa ka nyaka Nairobi nyaka Nakuru. Nyithindgi ok wach go dhogi mokwongo. Iyudo ka ng'ato okia Kiswahili to nyathi to kazo go Kiswahili kweli kweli ma nyathi wacho Kiswahili nyaka piny ru to en owuon okia Kiswahili. Nyathini koro kia nyathini mokwongo Kiswahili wacho kode wacho kode broken Kiswahili. Luor ti tamo nyithindwa gi. Chike mane wan go chon tinde onge, mak mana ka wapuonjogi gi ka eka giparo ni onego tim kama kama kama. Ni koro kata ka koro en ang' Mombasa ka, nyathi osiko mana gi, gi, gi buibui, eh, nyathi osiko mana gi, gi, gi mtandio. Ah, ah. Paro mar dwaro iko onagi Mombasa kaluwore gi onge mar nyalo mar tero ringre kaluo ne bende onyuolo weche mopogore. Ma en bang' wachore ni riwruoge mopogore sani oloko liel kaka ohala. Kano ng'ato otho e pi, niike e dho nam, nok tere dala. Niike ma e dho nam. Kane ji odhi e lweny, bende nitimo mana kamano. Iiki kono, kuodi Kata tong' mane iting'o kane oweni moko okaw, imitero dala ni iki kono. Koro mobiro ma sani nyaka ji ter dala ni, an asetimo nonro, en sunga. Koiki ka to nyiso ni koda nyathini bende somo gimotimore. En bende kobro tho to iike ka. To sama oik me wuon ka to oik en bende oike ka to nyakware be chieng' moro iko ka tiende ni Jaluo olal nikech generation ma koro biro koro en ong'e ng'ama noja Mombasa. Ng'ato otho ka, inyalo sol ka, jodala be nyalo solo. Pesa no nyalo dhi rumo haraka kabisa ma tere dala ma ike. To gima rach ni kisetere dala, koro ka kamati moro wuok ma tichgi en mana neno ni mwandu me dalani orumo. Nitie dholuo moro ni kama ng'ato othoe iro ok dung'ie. Sani to nyaka gwen me dalani idwa cham te. To wan wamiyo tho priority ma tho no kanyo ema pes wuoke madongo dongo ma kata ka ng'ato nyo ng'ato tuo bo oyware boter Siaya ok othiedhe otere Homa Bay ok othiedhe to kotho Eric aoro siling 18,000 kanyo indike gina mara indikna wan en e WhatsApp group imany nyinga kanyo kendo penjo ogocho ni to be ne gisomo nyinga Eliendo ne gisomo nyinga odwa ng'eyo to education goye ng'ato simu nyathini okadho dhi e skul obo wacho ni kwani an ema namiyo chiegno ich Lakini kowinjo notho, achung' e sanduku, wuod ogola, achung' e sanduku, achung' e diel, achung' e rombo. Nonsense! Oik ji ka, korona onge ng'ama noywak dala kocha, kata korona bende nikelo ji, kata, kata, kata mana tuo moro ma, ma tuoche, tuoche madongo mosetimore, ji niiko ma kata owadgi moa Nairobi ok nene. Onge chira manobet. Jodongogo ne ojiwo jonyuol mondo mi obedi e ong'ala manyime mar puonjo nyithindgi kitgi kod timbegi mar neno ni gund Luo ok lal kapango. Vijende ma madho kong'o e bar gotieno nyaka saa aboro, nyaka saa ochiko, nyaka saa apar, yaye, nyaka saa apar. Weye uru madho kong'o e bache gotieno, goye uru bakni gi, gi mondeu gotieno. Emomiyo ineno ka mon sani tinde gi mpango wa kando mang'eny. Dichuogni kobiro ka en omer, omogo kochamo to kiny bende odwa ni danda throughout. Ja 30 years, ja 35, ja 40 years en ang'o go mbaka sani gi jaode? George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ya, koro mogiro kama.